Od bura ogine chike marach, katiba duoke jo Kenya. An kaka ja Kenya anyalo dhi e doho ni gini ok en conformity gi katiba, ok oluwore gi kaka katiba owacho. Ne onge public participation. Housing levy ni michunowa ni, it is discriminatory in a way ni koro I'm being forced to contribute on something I don't want. Gima ok idwa tichuni godo. Yeah, gima ok adwa. Koro to katiba wacho ni I cannot be discriminated. Discrimination katiba ok dwa. Mana kweda. Yeah, katiba ok dwa. Koro atim nade? Adhi e doho. Ema ineno koro ker gima ker gima timore sani, ker owuon ema create gini kuom nyiewo od bura. Ker kadwa kata chike moro modwa ni okadhe, ker onego appoint jomoko ma nigi mbi. Attorney General masani ema ne en speaker ma od bura mokalo. Mano Justin Muturi. Justin Muturi. Justin Muturi presided over a very dysfunctional parliament. Chike mang'eny ma od bura mokalo ne kadho kamae to dhi e doho to doho overturn. Chike mang'eny, over 90%. Ma e Attorney General masani. Ma ng'ani ok nyal konyo ker tayo sirikal gi wach chike. Ker onego yud Attorney General nikech Attorney General tije en principal advisor to the government, to the presidency. Ker onego bed gi a team of legal experts manyalo konye. Manyalo gine ni koro kanyise ni gini watim kamae kamae. Kitere e od bura gini, kitere e od bura dhi bedo maber. Nikech ker en ng'at moro ma ka nene en gi very poor advisors. Kata e od bura ker onge gi ker tiyo atiya gi od bura mana ni koro asekelonu gini. Koro timuru kaka dwaro. Wawinj ane Clifford kendo ka entiere Kisumu. Clifford, nyaka sani wang'e ni jatend piny Kenya, mana kaka iwinjo ka Okinjo Jabungo wacho kae, ni osebedo ka ochwalo agenda mage e od bura kacha mapiyo piyo kaluwore kod kwan mamalo mar jood bura ma sani koro entiere godo. Gino ma po nono wanyalo wacho ni ne ogeno mar neno katimore e doho kendo kaluwore ni ka ji ochwalo bura e doho kacha, noparo ni doho bende nyalo kalo buchege mapiyo piyo kaluwore ni en e jatend piny. Bende onyalore mar mondo mi jatend piny Kenya omak mafwanda doho e pacho kae kaluwore kod wanyalo wacho ni osebedo kobuogo gi kinde ka kinde, buok ma koro ibuogo godo bad migawo mar doho e pacho kae. Bende nyalo chopo okang' ma koro giwacho niya, wan koro we warit tijwa, watim kaka sirikal dwaro. To ka ochopo kanyo, mano biro hinyo jo Kenya e yo machalo nade, ahinya ahinya kotudore kod weche